Tuta kora moro. Madada kuonde gi kaso onger bira to chamo yawa. Piny muneno ni be. Oye chamo chami to kudhi. Ambo nger chamo to kudho na tie sikuma. Onger chamo to kudho na tie sikuma. Mabe abro tieko do. Kijende masani gi to. Koro Atonia, you think say they wise? Aneno ka in e puodho ka. Iloso alot ni moro ma aloso mana alot na gi. Yani alot be matie madiyude nya dongo moro tich. Anyway, piny masani. Tich be onge. Anyway, wada wuoyi matin. Wan kati neno ni. Nowe ni chieng' moro kata nyithindo mwapuonjo gi biro konyo. Onge. Dong kata nang'e ni chieng' moro nabed superstar. Onge, koro jaduong'. Ani onge Kenya masani ok nyalre. Koro iwacho nang'o wuoyi matin. Jaduong' abiro iri ka an gi sida. Adwaro advice moro. Advice. Ano bi pimna ne wuoyi matin. Beda ne piny ka ipimna. Koro wabedo piny e lo kae. Wabeda anyway mineno ni puodho titing' kom ni biro go. Ang'o machandi wuoyi matin? Jaduong'. Aneno ka ika oseromo. Idwa ketho lweti. Adwa nyombo. Kiswahili wacho ni pata jiko. Koro idwa pata jiko. Koro adwaro advice kuom. Koro an advice madang' anyisi wuoyi matin. Ineno piny masani, adwa ni chiki tiwinja maber. Piny masani rach. Kopo ni dhi nyombo, many ni inyuomo nyako mane. Piny masani e gik moko tinde pesa mineno ni oketho piny mineno ni. Pesa to ketho kamoro amora. Koro gima dwaro nyisi wuoyi matin, itimo maber kuom biro. Ayie kodi kaka nyathi ma jaluor ndi. Gima ineno ni ijaluor kaka winji ni anyisi no. Gima ineno ni, gima dwa ni tim en niya, chieng' midhi iseikore dhi manyo nyako. Kik ibukri abuka irom gimoro amora e ndara ni isero. An gima dwaro ni itim niya, chieng' no luonga asiemni ni mae moromore kodi. Kata mae mober nikech piny masani rach, inyalo romo nyaka gi gima ok romgo. Koro wuoyi matin sani to pod adich, ang' nwanere sawa? Sawa. Kopo ni seikori ti iluonga. Dong mane momiyo nabiro kuomi, koro wachop dala. Aya chop dala wuoyi matin. Wadhi mbele gi tija ta jony. Kata kamano ajony serious. Nyapinja kang'ato nyathi ma jaluor. Nyathi ma jaluor ndiya. Adoro nyathi ma jaluor, nyathi ma onge weche mang'eny ka nyithi gweng' ni. Nyithi gweng' ni tinde richo. To kata mano nyiri masani to tamo wang'. Oyie winjo wachano ok obiro romogo. To kopo no romo odhi adhiya bukoro odhi adhiya gi wiye kaka nyise no. Obiro romo gi gima ok romogo. Advice ta winjo kuom jaduong' ma jaber. Jodongo masani mondo mi yud ng'ama miyi advice kaka jaduong' chomiyi cha. Onge. Jaduong' ni ng'ama ber. Wadhi adhiya dala. Ng'ena bro mana duogo kuom. Will you keep quiet? You be mumu. You think say they wise? You think say they wise? Dong dano nyaka bed gi polsa nyinga ariyo. What na gimo nyisi adwa direct to the point. Nyisa gimo iluonga. Ok nyal be abiro wuok abi. Se wuothe wel ka te yudo nyane maber. An kende ne nyako mi nyabe. An kibedo kore nyaki bed gi pesa moro. Pesa go bro bedo bang'e in winjwa. In sani ngima wacho ni tini pesa bro bedo bang'e. You think say they wise? Ne nyisa gimo inyalo nyisa ka onge nyisa dhi. Dong adwa nyuol. Fonka. Dong adwa nyuol. Fonka. Magi ne gima ni luonga ka.
Idwa ni nyuoma? Mane guma koni. Nyuoma nade? No. Duka iko dala kwa lwena. Winje ni baba ng'eny go. Ike wadu udu nyisa mang'eny go. Nyisa gi mina nyisa ka onge nyisa dhi kama dhi. Koro ng'ad na bura. Koni. Neno piaura makani. Kori kalaura no koro loka kocha. Nongana nyuwe watu. Yeji malao na kati. Ndio dwaro ng'ama nyalo ko aora. Adwa sawa, abiro neno kaka bro. Anane kaka timo kae. Aromo ni abiro. Sawa. Matu. Chuna mikesera. Era kosa. Dia. Twende basi. Twende wapi? Hapa kwa mtaa. Si hapa ndio nilikwambia ni nyumba yangu. Hapa kwa Ujui. Are you running? Acha ukwake. Acha hiyo mchezo ya watoto. Pia Hii ni matimore. Yo wuyo ke babwa. Aneno ni nikijambe na iwacho ni era ok dego. Era to. Kora ko kaneno ni adegi era. Nikijaneno kiera sana. Kora to gima timore ni ya. Chuno ni tilo ka dala ukawuono. Badi gima timore ni ya. Odhi kara ya. Ati yani erte erindi. Mandok sida but plan babu wacha ema ukang'eyo maber. Okiyo nade. Kama eri. Kwani ne mudho dak kodi sani mana dwa dhi dak. Iye gima timore. Nitie gima nowacho niya. Nikech nanyisogi ni wan gi welo. Nokoni odhi ikore maber oduogo. Anawe kata ni romo kode yo mineno no. An romo to pok aromo gi jaduong' no. Baba uno pok aromo kodo. Koro, iye gima timore. En niya. Iya gi yo makoni ni. Malo kata ma ya godo ma abiro ta luor. Ikilualo yono goten nitieno kendi. Yani abiro to denda juol mana ni dig. Okiluor ka? Ano ka luor. Ka ero sem wacho. Ana muoma. Imuoma. Do neno ka bungu moro akale moro malich diere ka ma denda jula mana ni awe mana ni kero ka uni nega weyi. Ng'eji matimore. Okadwa ni janyuol ka yudi ka. Nikech ka giyudi ka nyalo bedo marach sana. Koro lualo yono. Lu kama. Winj gima nyisi. Lu kama. Tidogi ng'ad bathe kocha. Kiki ng'ad yoni ter. King'ado yono ter. Tibiro romogo. To kiromogo. To wachni. Sawa. Kichungi miya wa abichwa. Ang'eni wanenore jaera. Wanenore. Sawa. Sawa.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people. This man. Jesus. God have mercy upon us. You think say they wise? You get it? If you don't get it, forget about it. I don't want peace. I want problems always. Yeah! Why are you running? Why are you running? It is smoky, Igbo. Oh, Billy. Oh, Billy. We must learn a lesson. It was at this moment that he knew. He fucked up. Bungu malinya nyathini yoro rega yura kere. Mira, güey. I'm sorry. Nyathi jokangan, konya, awacho ni konya, konya, konya ya ita kai, konya. Konya, Nyasaye. I'm sorry. Nyathi manyocho osiepna, nyathi
Oh my God.